Nyakoromogi en geno mara ni odhiambo mari teri makare rwakini machiegni mar yudo weche manyien mag duol. An kae lo Trevor Umbija odiochieng' mar ariyo e dwe mar 9 2025. Anani mondo mi mago mosetimore nyaka ne pinyru nyaka tinende ni mana Ramogi TV adwa ni bed gi ng'eyo ni to gin ang'o gini motimore gwenge mani machiegni kaachiel kod mago mani maboyo. Miyo kamoro amora ma intie ma thuolo mari mar yudo kuku mar wach weche manyien mosetimore tinende ni bende par ni tielo mokwongo weche manyien mar ariyo wadhi go mbaka wi kaka tend Nairobi Dutch an ka kod MCAs ariyo mag county ma Nairobi wadhi wuoyo godo ahinya kotenbe kod weche mag tend Nairobi. Paro ni nyoni tire moko manye wacho ni winjo bed ni thicho oko gavana ma Nairobi Johnson Sakaja. Kata kamano bang' romo bedo tinende gado diche ma kawuono weche olokore. Miyo mago gin weche modhi ulose chal mar ngima oganda e wards mopogore Nairobi kaachiel kod ng'ur ma samoro nyalo betie kod kaka inyalo riegi. Adhi bedo gi wenda Nyakwaramogi wenda gin ariyo ma wadhi bedo godo kendo adhi bedo kod Ochieng' Jera kaachiel mano MCA Malindi kaachiel kod Maurice Onyango ma en MCA ma Mountain View Bure Nairobi. Omiyo kamoro amora ma intiere machiegni mokwongo wayudane thuond weche. Next week, we are now going to pay for the 1.5 million Kenyans who have no capacity to pay. Kwa sababu sisi tunalipa zaidi, we have the money now to pay for them. Jatend piny William Ruto singo ni sirikal dhi chudo ne jo Kenya milion 1.5 maonge nyalo mar chusha. Hivyo kwa kauli moja tumekubaliana romo ma obagi gi jatend ODM Raila Odinga gi MCAs kanyakla kod mano mobagi gi jatend piny oreso gavana ma Nairobi Johnson Sakaja banyo ichano thich e apisi. The investigations were carried out. We were able to apprehend the suspect. The suspected murder weapon was secured. Japuonjre manie ike mar adek itudo gi nek mar nyawadgi bang' chwanyruok ewi wach cho. Nyakoromogi machiegni jaloko mara iluongo ni Elizabeth Otieno, nyinga en George Bati. An kaelo Trevor Umbija machiegni weche manyien mag duol chakore sani. Gavana Johnson Sakaja ma Nairobi koro nyalo yweyo muya mokue toka MCAs wito paro mar thiche oko e apisi. E bura ma ochuo e kom kod ogai mar ODM Raila Odinga ma bende nonywando MCAs mag ODM, Jubilee kod Wiper to komachielo jokanyo mag UDA bende nochwe kom kod ogai mar UDA William Ruto. Nyakoromogi romono kata rombe ariyogo oyango ni koro winjo bed ni keto tenge paro mar thicho oko Sakaja manyite modhir kod MCAs ma Nairobi. Walter Nyambaga chakono weche manyien mag duol i report ni. Mana kaka ndiga fungore ne jawuoth MCAs ma Nairobi ofung dwachgi mar thicho oko gavana Johnson Sakaja e bura mane okelo kanyakla jokanyo mag duond bura mar ODM, Jubilee to kod Wiper Party. E bura mane ochwe kom kod ogai mar ODM Raila Odinga, MCAs ogik e winjruok mar wito oko thicho Johnson Sakaja e apisi. Wametoa mambo yao ikasikizwa, kwa hivyo kwa kauli moja tumekubaliana kwamba hiyo impending impeachment iahirishwe na itolewe, na sasa tumekubaliana gavana aendelee na kazi na vile vile ajumuike na akapewa pia marekebisho ambayo anafaa kufanya. To ginang'o madibede ni malingling mane oreso Johnson Sakaja e lwet MCAs e yor fwambo marwa e twak par ogai mar ODM Raila Odinga kod MCAs onego liet mane medo idho e kendo chiwo thuolo ne MCAs mondo ng'og oko mane nie chunygi e kendo bang' MCAs wacho makor ka korgi e gavana Sakaja olero gik ma osekelo liet monywando weche mag basaris. Sakaja opedho kako sepogo omenda mag basaris kotelo ni eiko omenda mar 2022 2023 ne okayo ne wards duto maromo shillings milion 715 1,811 gi 692 to eiko omenda 2023 2024 ne okayo omenda maromo milion 925 1,683 948 keiko omenda mar 2024 2025 to sekeyo maromo milion 889 1,943 648.
MCS wamelia malalamiko kiasi kama communication, mambo ya ward zao vile development inafaa kuwa kwa ward, mambo ya bursaries ambazo pengine haangeza kuwekwa, imekuwa address na governor vizuri. Banglero korka kore, MCS winjore mar chiwo dwe achiel mar chopo kare dwachgi. Kiongozi wetu bwana Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kwa kuweza kukutanisha MCS wote wa Azimio, na wote wameongea kwa kauli moja na wamekubaliana. Hakuna mtu ameweza kulazimishwa kutoa hiyo uamuzi, ama kuna wale wamelazimishwa kuambiwa si ilio. Wamepewa nafasi ya kuzungumza, nafasi ya kutoa malalamiko yao, na pia governor ametoa malalamiko yake, na vile vile akaomba msamaha kwa wale MCS wote, na tumekubaliana kwa muda wa mwezi moja yale marekebisho yao yamefanywa, na tuone mji wa Nairobi ikiendelea. Sakaja ojiw mondo losa put moro mabiro tudre kod ward kendo rango kama chenro mag dongruok okwame mondo dhi nyime. Yale malalamisho yamekuwa mengi, lakini zote tumekubaliana iwe kwa mwezi moja imeangaliwa. Kwa hivyo pia governor mwenyewe ameona makosa yake na amekubali, na wale MCA pia wameona makosa yao wamekubali. Kwa hivyo watatimu pamoja na speaker pia wa bunge lao la assembly. MCA makilelesha Robert Alai mose bedo kaka wi otele wach thicho oko Sakaja onenore ka gima obedo wendo minyalo mikwe jembe e kinde mane romo dhi nyime. Bang' tieko rekod jo ODM kod Langi, ne en thuolo mabende mar jatend piny William Ruto ochwe kom kod MCS mago mag UDA e kara jot mar jatend piny e kendo kweyo lietno oyangore ni winjruok obede kendo chiwo thuolo ne Governor Johnson Sakaja mondo dhi nyime kod tich bang' lalruok e bura mane ochwe kom kod jatend piny William Ruto. Jakora magajwang' pek mar mbaka iloso kod wach ni mar mbaka yudo duoko. To bende joluo nowacho ni pek mar ofuko misipe mong'eyo. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Jakora mokikawa suda ni thoth sikunde e pacho ka koro ne kama tek kendo oginyal siro chenro mapile mag somo. Kaluwore ni nyaka sani omenda mag siro somo poko ore sikunde duto mag primar kod mag sekondar. Jopuonj madongo sani guonyore gi pado kaluwore ni agulu mag sikunde otuo, kata obedo ni tam mar adek en tam machuok kendo ting'o chenro mathoth monego oru. Simfrus Okinda nigi ler ewi wachni. Ma en juma mar ariyo nyaka ne skunde ye pine tam mar adek. Nyaka sani sirikal maduong' poko oro omenda mag siro somo ne skunde mapacho ka, gima koro keto tend skunde kama tek. Most of the schools have got problems, all the way from primary to senior schools. All the principals that I have met, not only in Bomet and even beyond. Many principals actually are calling this office because they are living in fear. They cannot address the matter openly because they are fearing kind of victimization. They are asking, how do you expect schools to run with zero capitation and no fees? E kaunti ma Machakos skunde mayo 400 wachore ni chenro magi koro chung kalore ni agulu magi otuo kata obedo ni tam mar adek chuok to ni kod chenro mathoth. We are supposed to inaugurate boards of management in our schools. In fact, both primary schools and secondary schools. And this is supposed to happen from on Thursday and Friday. But so many principals who are members of CUPET have been calling me, telling me this exercise will be, it will be very difficult. We have examination and the learners are preparing to sit for the exams, especially for science learners. These science learners require equipment, apparatus, but the schools have not been given money. Tendruok ma jopuonj koro dwaro mondo sirikal oru chenro mar oro omenda ne skunde kalore ni wego rako mako jopuonj mafuanda. These suppliers are not being paid, and they are on the necks of the principals. It's a serious issue. Again, this one is causing some of the principals, in fact, they better resign for these positions rather than being harassed by the suppliers. Ten skunde lero ni luetgi bende otwe kod chik matamo giriembo jopuonjre dok pacho ne fees. Achiedh nade mamoko mokwako skunde ni gope mathoth osechokore kalore ni sirikal inyoro omenda makidam kidam, gima miyo gope biwore kod yiene jopuonjre ka obokgi mag somo tok tieko skul kata ka gin gi gope. The arrears that have been there, because in every year
arrears are there. The government is not paying full. They are just talking about 50%, 30%, 20%, but they are not fulfilling that order. They are just paying some peanuts out of it. So we are asking the government to make sure, even before sending the capitation for this term, let them also clear the areas that have been there. Once the parents hear that kind of directive, they don't pay a single penny. They just go to schools and demand the certificates of their pupils, their students, their children to be released without a single penny. It's a serious challenge to our schools. Jatend migawo mar omenda John Mbadi nosingo ni omenda mag somo nonego chopie skul juma mokwongo mar yepo gima nyaka kawuono pok ochopo kare. Simfros Okinda, Ramogi TV. Jatend piny William Ruto singo ni sirikal dhi chako chulo okumba mar thieth mar SHA ne jokenya maromo 1.5 maonge kod nyalo mar chudo. Ruto loso kanoromo gi jotelo mawuok e gwenge ma Turkana e kar jot mare Nairobi. Jafwambo marwa Efinyakidi nigi ler mar wachni. E kar jot ma jatend piny okinyi ma kawuono ne en wer kod miel e kinde mane jatend piny William Ruto noromo kod jotelo, josiasa kaachiel kod johala mawuok e kaunti ma Turkana matwak e yore mag chwalo kaunti no nyime. E kindego Ruto nosingo ni piny owacho biro chwalo chudo mag okumba mar thieth mar SHA e lo oganda jokenya maromo 1.5 maonge kod nyalo mar chwalo chudo makamano chakre juma manyien. Na sasa tumesema wale hawana uwezo ya kulipa hata hiyo 300, sasa kwa sababu sisi tunalipa zaidi, we have the money now to pay for them, wale ambao hawana uwezo wa kulipa. So from next week, God willing, from next week we are now going to pay for the 1.5 million Kenyans who have no capacity to pay. We will pay for them. So we have changed. And I am very happy that hata kama watu wananipigia kelele wale wanalipa zaidi, lakini that is how we are going to have a nation where nobody has to sell their property, mtu asiuze shamba, mtu asiuze ng'ombe, ati anaenda kulipa bili ya hospitali. Ruto nomedo bende ni obiro romo kendo twak kod jood bura kaachiel kod governors mondo mi gin bende gichud ne oganda mamoko maromo 1,000,000. Ruto bende ojiwo jotelo mawuok kaunti no ma Turkana mondo mi ochwal ndikruok mar oganda ne okumba manyien mar thieth no mar SHA. Tumesema kila mtu ajiandikishe. Na unajiandikisha for 2 reasons. Number 1, so that you get free treatment kwa outpatient, all outpatient. Yule mtu unaenda hospitali. Unaenda hospitali. Dispensary, health center, level 3, level 4, sub-county hospital. Unaenda hapo, unatibiwa, unadungwa sindano, unapatiwa dawa. Unaenda nyumbani na usiitishwe hata shilingi moja. You go home. Kopogore gi SHA, jatend piny William Ruto nosingo bero sectors mopogore kaunti ma Turkana ahinya to mar wuoth kokadhe gedo makare mar apaya mar maili 9 Kitale, Kainuk, Lokichar. Apaya mabende nowacho ni biro chiwo thuolo madongruok ne kaunti no. Kaka achiel kuom yore mag neno ni nitie chiemo moromo ne jodak e kaunti ma Turkana, jatend piny William Ruto nosingo mar keto omenda maromo shillings bilion 2.5. Omenda migeto tigodo e chwalo chenro mag kambi mar pur mar Takwel makonye yor kiropi e puothe. Niliita huyu Lomurlokai, huyu Jeremia, na nikaita gavana wa West Pokot. Tuko na maji mingi hapo Takwel, inatuletea hasara huko nyuma. The lake is growing, yet we don't have water ya irrigation na ya nini. So we can do between 50 and 100,000 acres between Turkana and West Pokot kutumia hiyo maji. Singo mamoko majatend piny no chiwo ne jotelogo oting'o keto chenro makare mag thieth kaachiel kod chwalo teko stima e kaunti no. Chenro mowinjore tieki dwe mar 3 higa mabiro. Magi timore matin ne juma achiel tok jatend piny William Ruto romo kod josiasa, jotend din, rawere kaachiel kod johala mawuok kaunti ma Kiambu. Efinyakidi, Ramogi TV.
Jochiw thieth mag UHC biro rito nyaka higa manyien dwe mar 6 eka migi barupe mandiko gi yo mongirore. Ma oyangi e romo mokelo kanyakla migawo mar thieth kod riwruok mar governors e boma ma Nairobi. E romono winjruok obedo mondo mi omenda manyicha oketie budget ochulgo jochiw thieth mag UHC osara kaluwore kod kaka SRC dwaro. Judith Omondi nigi ler. Gikone winjruok obedo e kind telo mar migawo mar thieth kaachiel gi riwruok mar governors e wi orak mar jochiw thieth mag universal health coverage. E romo ma obedo odiochieng' ma kawuono, oyangore ni koro ibiro chung chenro mar miyo jochiw thieth go barupe mag tich e yo maongirore nyaka higa manyien poni ogol maromo bilion 7.7. Kata kamano osara maggi idhi medi kaluwore gi dwaro mar SRC chakre giko mar dweni mar 9. The Council of Governors and the Ministry of Health will work collaboratively to resolve all pertinent issues concerning UHC contracts, and we agree that their contract runs until the end, which is for most of them April, May 2026. But in this intervening period, we pay them at the SRC rates using the money that the ministry has. The next Division of Revenue Act is next year financial year. So we have agreed the money Treasury has provided, so that 7.7 will be transferred and will be factored in and will feature in the Division of Revenue Bill. And that is when the issue of our UHRC finally will be completed. Motelo ne romoni, jatend migawo mar thieth Aden Duale icha ogolo oboke machiko counties mondo ndik jochiw thieth go e yo maongirore kochakore dweni mar 9. Paro manyicha governors owito oko. E romoni bende governors ne oywak ni okumba mar thieth mar SHA ni kod gopegi maromo bilion 6 mapoko miyute thieth mag piny owacho e pacho ka mangima gino magilalore mondo mi otim ma ok odeko. The Council of Governors and the Ministry of Health unanimously agreed to roll out a governance dashboard detailing payments of claims from SHA, Social Health Insurance Fund, to county facilities. Currently, counties are owed upwards of 6 billion shillings in unpaid claims. Komiti madhi nyuando jokanyo mag riwruok mag governors kod migawo mar thieth bende dhi twak e wi chenro mag thieth ahinya to yute thieth mag level 2 kod 3 counties. Judith Omondi, Ramogi TV. Rach mar apeyni madhi e kuonde mag thieth gin moko kuom gigo ma osemiyo thoth jodak e sub-county Nyatike bedo kod pek e yudo thieth. Migawo mar thieth e kaunti ma Migori sani dhi nyime gi chenro mar tero machiegni weche mag thieth ma itero ne oganda machiegni ma dho ngere dendo ni medical camps mondo res oganda ma ok nyal chopo e osiptal mayot mana kaka jafwambo marwa George Juma miwaler. Lipot mogol kod migawo mar thieth e kaunti Migori yango ni sub-county Nyatike pod otelo kod kwan mathoth mag oganda magamo tuoche mopogore opogore ma oting'o malaria. Millicent Kanango ma en nas e kaunti ma Migori wach ni kata chenro mamoko mag thieth ma oting'o chanjo mag nyithindo pod nitie piny e sub-county Nyatike ka ipimo kod sub-counties mamoko e kaunti ma Migori. We look at another indicator like malaria prevalence. We see that the percentage of Nyatike as a sub-county, it is far above beyond what Migori County is achieving in terms of malaria prevalence. Apisa mochung'ne tayo chenrogo mag thieth e sub-county ma Nyatike Mary Otieno wach ni oganda mathoth mayudo nweng'o margi e yor kunyo mula kaachiel kod lupo bende ok osebedo kod thuolo mar manyo thieth, gino mosekelo peke kod tuoche mopogore opogore e sub-county no. Jogo madhi e bugo mag mining nikech mano bende yo magi yudo godo kaka ginyalo chiemo, gidhi kocha chon. Jomoko bedo kono nyaka very late, samoro kata ginindo kono, and then koro seeking services bedo matek. Wan gi fishing community ma bende samoro budho oko ka gintiere i nam. Rem mar oganda yudo thieth makare e sub-county ma Nyatike osetudi kod bor mar ute thieth kaachiel kod apeyni maricho madhi e utego mag thieth. Chwan wadak mabor go osiptal, kiwuog ni dhi osiptal tidhi mana Lwanda, to kionge pesa samoro tuo matek to onge kaka idhi. Kok idhi Lwanda tidhi Sori,
akale midhiero nikech ka nyathi tuo to chuna ni nyaka ringe dispensary sori. To samoro nyathi tuo gona gotieno. Taonge kaka nyalo dhi sori nikech an kaka an ni chwara bendo tho aonge amana ahinya. Moko kuom jodak e sab-kaunti ma Nyatike wuotho ndamo malo kilomita 5 ka gimanyo thieth. Health facilities magwa are sparsely located. Wayudo ka ntiere facilities moko ma are above 5 kilometers ne constituents magi mondo ochop kuondego. Koro bende kwang'yo kata mana road network ma Nyatike bende sa okober ahinya, especially ka ndalo ma koth chwe to kata mana accessing these facilities bende bedo matek. We are also seeing that this area, looking at the facilities that are surrounding it, it has got a population that have difficulty in reaching the other facilities because of distance. E okang' mar dagigo mag Nyatike, migawo mathieth e kaunti ma Migori dhi nyime kod tero thieth machiegni kod oganda e gwenge mag Nyatike. Obiro konyo joma ng'eny nikech joma ng'eny ok nyal yudo nafas mar dhi ka Migori, ok nyal yudo nafas mar dhi nyaka county headquarters. Koro ka gini okelnwa kor piny kama, aparo wabiro yudo ber kendo gi thieth maber ne ji mang'eny. Watimo integrated outreach mosekawa thuolo mabet lach matin ka wang'iyo ni mondo wane ka onyalo bedo impactful ne community ma Nyatike. We just want to collaborate and in this financial year we put money in it in this project and finish the Odengo dispensary so that we can open that facility to help these people. George Juma, Ramogi TV, Migori. Wakauyo maromo kuonge weche manyien mag duol nyakora Ramogi kamaromo ma intiero kamano kum keti Ramogi TV wadhi yuyo mana matin anoka George wajoni ayie kodi kenda yiege wach nyambaga ni peko fuko msipe maong'eyo koro wach mar Thicho Kosa kaja osim kamana yiene agwambo pod pek Alfredo Suru ema wacho kamana kamana nya Nixon aumo jagongo nyawita wachoni ndire Komarok Nairobi eno weche manyien kende mora nyaka weche manyien donjo achiel kachiel Ramogi TV kamana nya Evans Oyuga songa in bende in koda kende wachoni morgi weche manyien kaka biro eyo makare William Nyadawa kantiere mawego ayoni sakajo tony to kata kamano mbele to pod pek wachoni MCs should not listen to Raila but listen to the people mano kaluore kode oraro wuoda nyasi aya jama benjwa sembo wachoni nena makare kendo mora nyagi weche manyien kaka mol achiel kachiel kamana nya in bende Morris Tianga uri kamugundo ngisa ni bati aneni yo mabera ahinya kendo piny Kamugundo ka mor kod kaka ogai mar Raila Odinga ong'eyo bedo jathek e piny Kenya. Jatelo makaluo bende winjo kop e timno kamana ahinya nyakora Ramogi yiena mondo kawuoyo gi kanyo dakika 21 bang' sa achiel mar odhiambo weche manyien mag duol biro bang' owuok e yweyo ni ka bang'e obiro bedo gi twak kik idhi mabor. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. My skin is my identity, my strength. It's unique and deserves care made specially for me. Nivea Radiant and Beauty Even Glow, enriched with 95% pure vitamin C and pearl extract for visibly radiant and even-toned skin in just 2 weeks. Nivea Radiant and Beauty Even Glow. Skin is for celebrating my shade of beautiful. Nivea is for skin.
Royal Mabati Factory Limited nikod nengo ma ogore piny ahinya. Deca Roofing Tiles achiel iuso kuom siling 100 ka steel trusses iuso siling 255 kuom mita. Wachwalo mwandu kamora mora ma intiere Kenya mangima. Yuana tol sani kokalo e namba 0722 63 kata ket order mari kokalo e mbui marwa www.royalmabati.com. Icha gweno to icha ogwang'. Matiende ni, kapok ing'ado bura ewi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. Gudu mare kae akwai in ka monitor ne room mare we ana tekra kodi mokwongo bang kanyo ana wona bro tero ne winja ne pari interne to bange biro teko gima in nitimo donge kare awinji abodogo mana sani mano duond ng'awa ma winjo no mano pari anyalo penjie gimoro kodiochieng' achiel abiro timo richo maduong' ahinya e ngimana wachna in inyalo tima nade. Buy Smarter Bundle today. Dial *544# or use my Airtel app. Na bado tuna grow. Asanteni wa Kenya. Machiegni kendo nyakwara mogi wadhi nyime gi weche manyien. Yiero madundo mar kar chung'od bura ma Kasipul medo mako mach e kinde ma duond buche mamoko kopogore gi ODM geto keto jochung' magi e laro komno kata obedo ni liet mag siasa medore e gwengego. Duond bura mar Wiper Patriotic Front Party kokalo kuom ogai margi Kalonzo Musyoka olando keto jalar komno yiero no ma iget bagi 27 kama gigeto e bedo gi chenro margi mar kwano mbulu yorgi ka luore ni gionge kod yie kod duol mata weche mag yiere pacho ka IEBC. Lidio Keyo miwa mathoth. Ndalo 25 kende to ibago yiero madundo e kuonde chung'od buche 22 e Thurka. Liet mar siasa medo kwako kar chung'od bura ma Kasipul. Kom manodong' nono bang' nindo mar jaod bura makono Charles Ngondowere e dwe mar 4 higani. Kar chung'od bura ma Kasipul osebedo gocho nyang' ahinya te yore mag siasa. Tulo gi ywaruok osebedo kanenre rombe mag siasa kama thoth oganda oseyudo hinyruok ka moko bende owito nyaka ngimagi. Jochung' mopogore opogore koro ni ewi kokgi mar lombo jogombolo ma Kasipul e yiero no ma idhi bag 27 dweni kaluwore gi milome manochiw gi duol matao yiere pachoka IEBC. E kinde iko mar jaod bura mosenindo, moko kuom jokanye duond bura mar ODM nochwalo kwayo margi ayanga ne ogai mar ODM Raila Odinga mondo mi oket wuod jaod bura no okaw kar wuon mare. Gino machal ka gima nyalo chopo kare bang' wuod jaod bura no wuok Raila kalombo jogombulu mondo mi ket wuon mare e lwete. Tinende ero mano kelo kanyakla jokanye duond bura mar Wiper Patriotic Front Party ugai mar duond bura no Kalonzo Musyoka olando ni duond bura no biro keto jachung' margi e ng'welaro kom kar chung'od bura no ma Kasipul. Onyiso chier mar duond bura no kao komno kochiko ODM gi UDA romo e yiero makamano. Wiper Patriotic Front will present a candidate for Kasipul Kabondo. Kasipul, I beg your pardon. This be Kasipul Kabondo. Kasipul, I really cherish defeating both ODM and UDA in Kasipul. Kalonzo wacho ni oganda joluo osebedo siepege kendo obiro dhi sero ombulu en owuon na jachung' margi. Kata kamano, oyango ni gibiro bedo gi chenro margi mar kweno kaluwore ni gionge gi yie gi IEBC. And I will go to campaign anywhere in Luo Nyanza because these are my friends. They know our history. And no amount of intimidation will come in our way. The new IBC has not bothered to check with united opposition on the way forward. We will not allow you. We will come to you. We will come to you. Remember we said we are going to have our own parallel
IBC, men and women who are committed to ensuring that this whole business about stealing elections will never happen again in our country. Nyaka sani, komno oseyo jochung' modhuro kama oting'o jo ODM Lloyd Were, Philip Aroko, Jojo Tieno maong'ere kaka Ajombuta, Newton Ogada kod jochung' mamoko kaka Robert Riaga, Ishmael Koyo mar National Liberal Party e kind mamoko. Duond bura mar ODM saini kod ting' mar yiero jochung' mare bang' lando ni thuolo mar chwalo kwayono rumo tarik 8 dweni. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Japuonjre moro manie ike mar adek e mbalariany ma Nairobi bade ma Kikuyu itudo gi ketho mar nego japuonjre wadgi moro bang' ywaruok ewi wacho. Obila mag okwach kich ma Kikuyu ka otelnegi kod Omondi Ogola oyango ni achejno manyinge Justus Otieno osemaki kendo ogeng'ne tesend obila ma Kikuyu. Ringre japuonjre manyinge Brian Wambui bende otere kar kano ringre ma Thogoto ka irito bero kod nonro mamoko. The investigations were carried out. We were able to apprehend the suspect. The suspected murder weapon was secured, and today the suspect has been arraigned to court. We are seeking custodial orders so that we can further the investigations. We are yet to establish the motive of the attack, and once the investigations are complete, we will be recommending charges. I know we have issues with, as a student, we have pressures, exam, and all those other things, but once there is a quarrel, there's a disagreement, which is human to disagree. Let us first of all find ways of de-escalating the issues, and then after de-escalating the issues, reason will prevail. Back to school is here. Citizen Duka has everything your child needs at unbeatable prices. Scientific calculator at only 1,275 shillings, down from 1,399 shillings. Transparent clipboard at 175 shillings, down from 290 shillings. Mathematical set at just 215 shillings, down from 300 shillings. And color pencils at only 105 shillings, down from 200 shillings. All delivered straight to your doorstep. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo, geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. Be imanyo tich e piny mar Dubai, Bahrain kata Qatar, lek mari mayudo tich gikone ochopo e wang'e. Ei Talent Bridge Careers, watudi kod jondik je tich madongo dongo. Wachiwo sire yor ndikruok e tich kochakre, oro kwayo, keti kama itie, kaachiel kod nyisi kaka inyalo yudo visa mari, dari kod keti e ndege. Kik irit, ka okang' mar chopo lek mari kawuono. Ywa tol kata tudri kodwa e WhatsApp namba mar 011-345-4075. Lim website maro ma en www.talentbridge.co.ke kata or email e jobs@talentbridge.co.ke. Talent Bridge Careers, your trusted recruitment partner, helping people move, grow and thrive. Chudo itimona ka iseyudo tich. Mano, duond ng'awa mawinjo no? Mano pari. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go.
Joche mag tuke ni tim Kenya Harambee Stars osechako rako margi motelo ne tuke ariyo mag manyotiko mar donjo e piem mar piny mangima ma ochan tich abich jumane gi tich ariyo juma manyien e alap Moi Stadium Kasarani. Harambee Stars biro rakore gi tim mar Gambia tich abich kapok girakore gi tim mar Seychelles ndalo ang'wen tuke duto ma ibiro bagi alap ma Kasarani. E kinde ma johera mag adhula pod omi thuolo mar nyiewo otiko, kocha mar Harambee Stars Benny McCarthy okwayo jo Kenya mondo chopi alap ma Kasarani karombgi mondo gimi timno mijingo mana kaka ne gitimo e kinde mane Stars tugo e tuke mag CHAN. Kenya nyaka sani omako thuolo mar ang'wen e chung' mar timbe Group F, group ma otelie gi tim mar Ivory Coast, ka thuolo mar ariyo gi adek omake kod Gabon gi Burundi kaka giluore no. So that's amazing because it makes our team selection only stronger, and you have top quality players playing in major leagues that's willing to come and play for the national team. So so looking forward to that. So we've done our homework on the players that we wanted. Rowera dek marude ma nigi ng'ol mar obwongo kata autism timo ikruok margi motelo ne tuke mag Intercontinental Cycling Championships mibiro bagi e piny mar France. Eric Moremi, Leni Morea gi Ricky Karidhi biro yuoro e tuke ma ibago tarik 20 dweni e boma ma Roybon. Roweregi gin owete ne ochako tiegruok margi e tuke mag riembo ndigni ka gin johigni 5 kanyaka sani gitimo rako margi e boma ma Nanyuki e bwo kocha Nesmas Mbati kaachiel gi Bernard Kabiru Kahindo ma en jatugo machon mar riembo ndigni. Kata odoko ni gin gi pek e ng'eyo kaka giketo pachgi kamoro achiel e piem, mos gin gi geno ni kinde kochopo to gibiro bedo gi winjruok kendo bedo gi tugo makare. Piem makamagi ibago e riwruok matayo tuke mag jogo mani kod ng'ol mar obwongo kaka yo mar chwalo dongruok margi e tuke mopogore opogore e piny mangima. Those skills, the skills which you learn, brakes, be on your line, and changing gear. It is a space that they enjoy, and it's not a place where they are being forced to do things. So compliance, I found, is very good. So I decided to nurture sports as a career, and that is how we are here. Nyakoromogi wenda osedonjo ka kendo twak biro mana bang' nyiriri machuok kendo miyo weya ket weche manyien wayienge gi kanyo mathoth wabiro yudo koromo saa 3 weche manyien mag uyimero. Kao kamano kuom yiero Ramogi TV wabiro gi twak marwa mar ng'iyo kaka chal telo mar kaunti ma Nairobi dhi gigo ma jopiny geto mondo tim. Chung' mar MCA zarieyo kendo keto telo bedo makare. Wan ka kod MCA ma Mountain View Ward iluongo ni Morris Onyango kaachiel kod MCA Malindi Uching Jera. Machiegni Nyakoromogi bang' wuok e yweyo ni tudugo ka kod twak jaloko mar osebedo Elizabeth Otieno Minga George Bati mana bang' thuolo machuok kende twak chakore kik idhi mabor. Ma Ramogi TV. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Your mother's love is with you wherever you go. It starts with little moments of courage to stepping out into the new world with confidence. Stay soft. Nothing lasts like mom's love. Jarikni jamuod nyoyo gi goyo. Matiende ni dhi matek maok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero.
planning your festive season escape now. At View Travel, we have the perfect early bird offer for you. To Jazendege Twende Costo for the festive season from the 23rd to the 28th of December. Make your festive booking by September 30th and enjoy discounted airfares. Experience 5 days in Mombasa from only 99,900 Kenya shillings on full board per person sharing, or soak the Diani Sun from 126,400 Kenya shillings per person sharing on an all-inclusive plan. Visit viewtravel.com or call 0703-254-254 and book now. View Travel. Dream, explore, discover. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Anyalo penjie gimoro? Kodiochieng' achiel abiro timo richo maduong' ahinya e ngimana. Wachna in inyalo timo nade? Awacho ni in ibiro timo ang'o? Chiemo ka chiemo nigi sigana mare. Moro ka moro kuom kit chiemo miyiero kelo ni gimoro manyien. Ojuri to koro kine machagi ma en okelo ladha. Chiemo. Okelo appetite. Kata bed ni en chiemo mamit, manigi suya mamit, kata manigi iro, waduto wawinjo kitgi. Mamit. Kochakore chuny pacho nyaka e Kenya mangima, wakelonu kit chiemo mopogore opogore, sigendni ma ok ong'ere koda timbe machon. Aleya en ringo mawanyeo walire to wakete gi chumbi. Kokalo kuom chiemo ka chiemo, biuru e wuodh ng'eyo kit chiemo, kit timbe kod tudruok. Tedo gi chiemo kod jailieta, tich adek ka tich adek, sari okinyi, mana e Ramogi TV. Nyikwa Ramogi, bedi her mar loko puothi obed ohala madhi maber kendo med yuto mari. Ober nikech en crop manyalo miyo ipidh kata gwen, pidh dhok yo mayot. Wakelo ni chenro mar pur gi ohala. Chakre ikolo nyaka geng'o kute machamo pithwa. Pur mar nyanya nyaka ing'e tuoche mag nyanya mokwongo. Mar ariyo nyaka ing'e yedhe migoyo nyanya. Puonjri yore mabeyo kendo manyasani mondo imed keyo mari. Mondo iyud yuto maber en ni niang' nyaka ido maber miol ne pi, timne irrigation. Kaka chiro medo lokre, wanyisi gigo mausre kendo nigi nengo kaka kinde loko. Koro rabonda no kapure kota eka ni kapure maber balose tayute molok kana yudo oduma e puodho mar kota neka. Tudri koda an Alori nyaka Black, tich adek sa achiel dakika 45 to mana e Ramogi TV. Erokamano nyako Ramogi kana singo ni network mar duol biro bang' weche manyien ma koro thuolo an ka elo Trevor Mbija machiegni ahinya okada ketho sani kichan ka giwene ariyo an gi MCA ma Lindi Ward e kar chung'od bura ma Kibra County ma Nairobi ochieng' jera machiegni ahinya. Erokamano ahinya nyako Ramogi an koda wendo machielo iluongo ni Maurice Onyango MCA ma Mountain View Ward e kar chung'od bura ma Westlands machiegni Maurice. Erokamano. Amora ahinya ka uchopo kendo yudo thuolo mar biro. Ng'eyo ni weche thoth ka wago mbaka wiye to Maurice ng'isa ni Nairobi en school. To bende telo bende chalo school nikech ji puonjore mopogore opogore. Igeni sama in e school tipuonjore gik mathoth donge. To bende kit telo. Nikech telo ne joma thoth, ji mathoth, ji biro gi paro mopogore opogore. Koro ji puonjore. Joma samoro tindo e telo nyalo puonjore como jomadongo bende nyalo ng'iyo kido moro ma ng'at matin e telo nitiere godo mawacho ni ma to nyalo konyo. Koro paro maliw rieko gi ng'adruok wach. Machiegni uretwak. Nairobi chal nade nikech weche mag telo en gima ipimo
mondo ng'ini to oyud kore koso pod obagni. Ten Nairobi chalo nade, Jera? Ero kamano George. Wa mi picture. Yes. Kama wuokie. Koyierwa e Nairobi County. Yes. Higa mar 2022. Ne wadonjo e county ka weche bagni matin. Nikech iyudo ka governor manoyudo kanyo ok ne mar jo Azimio. Ne mar jo UDA. To majority ne gin jo Azimio. Koro ne ochuno nyaka oti kamoro achiel. Kada kino oti kamoro achiel, nyiso ni yot mondo jo Azimio o impeach governor nikech ok ne en marwa. To ne nitie wuoyo ma ji ogolo paro mowinjore ni koro nikech wan mwang'eny to gin ma gin kom governor. We mondo waket sirikal ma manywanda. Mondo mi jowa moko kombe kaka chief officers to moko bende non kombe moko mag CEC waziri. Mondo wamed tiyo kamoro achiel mondo Nairobi omi jopiny services. To ewi mano koro wan kaka MCAs ne wamwana support manifesto gi policies mag Governor Sakaja. Adire mantie ni nochako maber. Kendo yudo ka bursaries ne wanon ka bursaries ni chiwo e ward ka ward madhi 3.5 million per ward per year. Wabedo piny gi jowetewa ma watero bursary malo nyaka around 7 million per ward. Kalure gi ng'eng ma jopiny maningima ma piny. Higa mokwongo nochiwo maber. Higa mar ariyo kaya koro chako chendo. Mbele kanyo koro court bochako olando ni basari go okunego achiu. Ogiluwore gi chik. Kalure gi chik. Lakini ne through leadership mar assemblies ma Kenya mangima kane gidhi court no omiwa thuolo mar dhi nyime gi chiwo kapod irango solution manyalo konyo ji duto. Counties moko nochako chiwo basari. Koro wabende oromo gi governor, ongiso governor ni governor kuonde mawuokie mine ywak, jonyuol ywak, nyithindo leo moko dhi school. Miyo basari. Koro seche duto en mana ni basari biro wuok. And weche moko mabiro wacho bang'e. Mae gima osekelo tungni e kind japiny to gi governor nikech iyudo ka dhi ward mara to ji obiro ot, ji dhi office dwaro basaris. Basaris go pod onge. Sani okalo higa achiel nyaka nochiw basari. To japiny to ng'eni basari onego bed ni ikelo nigi ground. Nikech ngima ni piny ji ywak ni uchumi ok ber ahinya. To kok ber gitegemea basari mondo konye nyithindo mondo konyo ka. Ka ng'isi kawuono nyithindo mang'eny owe school. Nikech moko nitie manomi scholarship i county government ma Nairobi. Kaka ne county government nochung basaris yo giwe school. Jomoko daki ot riembi school. Koro MCA tije nang'o? Tijwa en oversight. Wang'endo sirikal ma watigo ni gitimang'o. Tijwa is to represent grievances ma jopiny ywago ema watimo kae. Okay. Edung Morris. Yes, George. Machiegni ahinya kendo winjo ka ikole gima jopiny dhiro MCAs ne mondo ochwal dwaro margi ka jochung' magi. County Assembly ma Nairobi kachiel kod 10 county ma Nairobi. Tudruok achiel chopo dwaro mar japiny ni kanye. Erokamano George, ka amedo kuom wach ma Mheshimiwa Jero wacho. Nairobi County ne wachako maber kabisa. Maindigo en term mar ariyo. Nantie the year 2017 to 2022. Mwatiyo gi NMS. Watiyo go almost watiyo go governors adek e thuolo no. NMS tiyo koni bende un bere kaka county tiyo koni. Kapok wadonji NMS. Yes. Watiyo kod governor Sonko. Tijene kodhi maber bwa impeach waduogo watiyo
kod speaker by then. Waduogo watiyo kod Kanan yaka wakelo NMS. Koro ka pimo telo ma previous kod telo masani no wachako maber kabisa. Kwachako gwach ma basari wan kaka jo MCS matijwa is stipulated maber kabisa. MCA tijen representation, oversight and legislation. Governor Sakaja kanene oyiero pa County Government Act oyiero joma biro konye tich ma en CECs kod chief officers. No kelo joma competent maber kabisa kulingana kod gima gisomo. Maka en ng'amotelo thieth oketo daktari. Ng'amotelo roads oketo engineer. Ng'amotelo agriculture oketo ng'ama nigi knowledge mar agriculture. Wadhi maber for almost 6 months to tungni ochako bet. Ogolo CEC ma osomo daktari to oketo ng'ato makata kia wach mar udaktari. Ukao chief officer otumo transfers. Kanye mochako kelo tungni nwach koro ng'ato keti department ma oko winji. Gimo nego bed no spearhead I policy meke. Kanyo osebedo shida kabisa. Kendo Governor Sakaja nyocho chako tiyo maber, lakini en kod kiburi, en kod kiburi. Nwacho ng'eyo nitie ng'ama nyalo konye ka weche richo. To wase wuoyo kode higni 3 ma ang'en wabro wuoyo mang'eny, lakini Nairobi ok dhi maber. Morris, kane une assembly mokalo wacho ni ne uthicho oko Governor Sonko. Iponi en remo mar thicho Governor bende koro luwo county ma kumranyiso ma Nairobi ma ka gimoro samoro kobedo ma oluwore kod dwaro ma idhiro kod MCS koso dwaro mar jopiny ma Nairobi kaka ung'iyo gima timore sani, nikech chiko yiene od bura mar County Assembly mondo non malong'o ma CM kata Governor margi, kata bende unyalo luonge mondo penje penjo moko ka nitiere dwaro. Samoro bende unyalo wuoyo gi Senate ma bende tudore ahinya gi weche mag county mondo luonge openje penjo moko. Ma usetimo machalo nade gwelo Governor unwegi mondo bed kode piny Assembly, kata samochiwo twak mag milongo ni State of the County Address mochiwo kaka county osebedo karengo magi kuonde munyalo penje penjo nochopo kanye makoro gigi koro kalo kiewo. George, shida mwasebedo kodo kaka jomoyier ma Nairobi. Okwabiro I assembly by chance. Wabiro koyierwa kod joma nitie I wards mekwa. Yes. To kwa bet masani koro wasetieko higni 3 to wagoyo picha chien to wanwang'one kata mana budget mwamiyo jatelo men Sakaja. Budget gi kwase approve gi to budget gi ogibed implemented. Jogi ok ti kod pesa mwamiye kako nego boni tiyo kodo. Pesa kuket no iloso kodo barabara kata ma Mountain View Madhiongo Road. To pesa ni kwa watumo oversight to wanwango no pesa ni karo ochulgo mana wakili. Matimango. Wakili matimango. Wakili gin joma chung na cases. Gi divert pesa monego beni tiyo kodo I development to gi chudo kodo on recurrent. Maunge approval mar
county assembly no approve budget margi. Koro mane shida emin wangon koro kwase bet piny kaka jomose yier to wangon kara governor kara tiyo marach. Okay. Jera. Yes. Weche nitie. En county ma chuny gi wichore gi governor nikech koro ma ok thuolo mokwongo ma samoro wadwaro mar techo governor no wuokie. Ok en thuolo mokwongo. Kendo winjo ka mheshimiwa Morris wacho ne gitecho oko Sonko. No techo oko Sonko. Koro diponi en remo ma gimoro ka wichore matin to koro in wanyisi. Aparo ni gima mheshimiwa wacho. Yes. Kane githicho Sonko oko. Ne gin gi grounds mag thiche oko. Nikech Senate ok nyal yie mana thicho ng'ato ka onge makosa. Ne gin kod grounds. Sani be ne members ni kod paro ni kane wachako i assembly ma Nairobi gik moko ne dhi maber. Basari jonyuol ne yudo wang' sa. Nitie projects madhi wards ward ka ward through MCS. Iyudo ni project ko joma dwaro tich obiro otenda. Uchako tich otiyo. Pesa wakali parliament nonego bedni ichule bang' tieko tich. Yes. Kar musa chudo ok ochul gite. Moko chulo, moko ok chul. Amira nyisi mayot. Asekalo budget adek nyaka yiera ya assembly. Budget adek. Asetero project through my ward office mara ma ward. Adek. Moko ngagero bridge. Adhi agero barabara machielo moyali ndogo. Onego achak gero barabara machielo Sura Studio. Ma contractor osekawo nyaka barua. To ok onyal chako tich nikech pok ochule. Tich mokwongo ma 2022 nyaka sani pok ochul. 2022, 2023. 23, 24 be pok ochul. 24, 25. Unego ben chako tich sani pok ochako tich nikech ok onyal tiyo to pok ochule. Jopiny ywak. Ka gavana nochako ne nitie yien e osiptendegi. Sani kidhi hospital kata syringe dhiadhi kata pumwani won dhiadhi kata wan gi jakom mar committee mar health obo duoko abacho gi we accuse obo duoko mondo duoke sani kidhi Bangati kata syringe ma onge kidhi Bangati yien onge kidhi Bangati prosha masha ma on beni chulo hospitandegi mondo gigi otim uti jatuo chiedho samoro yien mantie matin go ok ochudi nyiso ni ok oti kaka dwarre. Japiny biri odi ywak ni an gi jatuo ka chata pok ochiedhe idogo e transfer itere kanye. Machielo wan go offices e ward mwantie ma staffs mago tiye. Ka in go office ma jogi tiye to ko chule. Ma landlord loro dho ot idhi kanye. Mago gin wich kot mwaneno kuonde gi duto. Nitie projects ma governor wuon be timo in Nairobi kae e ward gi. Ki endulon capital projects. For example, atigi ward mara. Penje governor kan tie kata project achiel mosekelo Lindi ward. Achiel kende kata magero od gwen onge. Magi kama members yuago. Machielo mheshimiwa Morris wacho kae. Some the budget making process, some also budget man county. Wawacho ni pesa mar gero barabara mabasari Kesh budget marwa duong nchi wakala budget ma over 42 billion. Actually wangi nekede ni 44 billion. 44. Yeah, 44 billion. To governor when watch on one collection mawangi ni otimo lo governor stay around 12.5 billion. 13 billion. Inje. Pesa kikosa landa giti mango. Kuchono beni lando gi to waneno gi. Okay. Awacho gi ni pile. Ni nongoka well go budget mar 44 billion. To onego chok around 20 billion. To wacho go 12.5 billion. One gi deficit mar 7.5. State ama serikali maduong onego miwa 20 billion. Timi a quarter ka quarter ama 22 billion.
pesa gibiro kwota to samoro gibiro kaka koro sani inoko biro daka mogik mimigo to kinyal tikode chaki duoke e treasury okony emi wayuak ni governor nyako ti kodwa mondo wa push agenda ma japiny mokwongo mondo development mowuogi ochop ni japiny kana rutimo tije loso barabara ang' masidi chule higa mokwongo mar ariyo mar adek to moko dichulo moko kichul magi ma ji yuago ada penjo moro ka ni samoro ng'ato nyalo neno kata governor wuon nyalo neno ni MCS dwago chumbo ne ka okomigi samoro gin bende gin jok ma timo rak nikech samoro moko kuom gin engineers gin gilonyo weche mag gedo moko kuom gin dakteche gin gilonyo weche mag thieth moko kuom bende gin johala nitiere kaka ng'ato dwani mondo goande moro mondo oyudie gimoro diponi ma bende achiel kuom gima miyo samoro gavana nyalo wacho ni koro sirikanda ka to koro onge gohala un jotich mag jopiny koro watimatiya gi contractors mondo emotim tijni lakini un kaka wajumbe osara gi allowances magu gi gima ne katimo ndiko ne munjo bed ni timo jarepani ma bende ni gimoro achiel ma samoro ka ok ni samoro ok en in but ineno ka samoro en gima bende nyalo kelo tungni manyalo miyo MCA chunye bedo mang'ur ahinya kendo nyalo bedo gi koko ahinya gi chandruok gi gavana koponi mano kotim tij MCA gin adek: legislation, oversight gi representation. Ka MCA dhi timo tich ma assembly mano governor emong'eyo wan kama wakia wan tijo na adek go to wa oversight into be governor chulo pesa mane wamiye budget no mi budget around actually kata ni en million 800 machulo contractors en mochulo gi wana kwa chulo gi jomo chulo go bende wakia wana ngeni contractor noti ward mara onego chule samo chule bende waonge kore wan gimo timo ka en oversight mondo chul jogo med tiyo e ward magwa an kama tiyo e county government onge to kan tiye ngato kel proof onge unless niko timo kamando mano kote mano timo kosa no wuon mano on conflict of interest mano kwa tim gima kamano tija gina dek tema timo kanitie anu chieng jera atimo contract kod county ma Nairobi adono chula pesa to ngis e makambi mar chieng jera onge gima kamano but tija and make sure ni ngamutiyo e ward mara nikech na chiwo budget magino ochule in time mondo tije moko odhi nyime ano kama mheshimiwa Morris ka medo kuom gima jero wacho no yes wan kaka jotelo MCS tijwa stipulated maber kabisa to nitie process mar yudo tich en through procurement koro ng'amimi yo tich en ng'at mo qualify gik ma jo procurement dwaro to kosetieko mano wan tijwa en rango to tich manyorwa miyo contractor nidhi tiyo Mountain View be otiye kako nego bani tiye mane tijwa ta winjo ka jero wacho ne hospitals onge kata sindan to in jakom mar committee mochune weche mag thieth county assembly ma Nairobi an jakom mochungne thieth in Nairobi County yes committee mar health yes an gima nyalo kwayo sirikal ne wach mar SHA buoga kabisa ni yudo hospital maduong' ma en level 5 kaka Mama Lucy ni miyo 20,000 shillings kaka reimbursement to yudo hospital ma en private ma en level 3 level 2 ni winjo no mi 20 million akwayo sirikal maduong' mondo hospitals gi mondo chung ka kendgi nyaka gitum reimbursement kaka gibedo requested kod hospitals to mano ema miyo wabedo kod shida kabisa to ka medo gima jero wachono an kaka jakom mar health ma Nairobi to shida mwantie kodo kabisa
en wan kaka jo committee ka wakalo any legislative chik to jatelo ma en governor kod the sector CECs ok gilu kaka wadwaro ma sama wawuoyo ni iyudo ne hospitals obiro gi miluongo ni organogram en structure ma watiyo gi miluongo ni FIF, Facility Improvement Fund. Mano wacho ni pesa onego bed tiyo kode, ichoke titiyo kode ka kanyo. Onge kama wacho ni nitie ng'ama iluongo ni CEO. Nitie ng'ama iluongo ni medical superintendent. To sirikal mar Governor Sakaja odhi obet piny to keto ng'ama iluongo ni CEO. To mano in against the Public Act, the Health Act. To mano wase wacho kaka committee, wase wacho ni waziri, to onge gimitimo. Koro mane makelo management mar hospitals gi manage gi in a private way to kelo shida masane wan kodo. Iyudo na level 4 hospitals wandiko CEO. Indiko CEO to kirango infrastructure. Like, waketo example ma level 4 ka Westlands. En kod ot matin. Tini kalo mondo inene itumo infrastructure. To in iketo a CEO. Maonge policy moro yote. Koro mago shida mawase wacho wase ngiso governor ai kendo nitie gimiluongo ni DC na county. DC na county en program mar school feeding ma Governor Sakaja through CEC Silantoi ma en waziri gitumo gigi maonge regulation moro yoyote. Koro wasebedo kod issues mang'eny to wase wuoyo sani koro higni adek. To samu luonge kara kum rais assembly bobiro mondo jogo mbaka obiro to biro samohero. Koro mano mi wabedo gi tich matek kabisa. Nwach wachal joma ran county ka ng'ama ran ode. Sakaja ran county ka ng'ama ran ode. Koro magi issues mang'eny ma wan kodo. Ywak moro nitie ka ma samoro MCS ma Nairobi wacho. Ok ang'eyo nikech ok an achiel kuom MCS go. Ni Sakaja ocha MCS, governor ocha MCS. Ma winjo ka Mheshimiwa Morris bende wacho ni otiyo gi kiburi. Ng'ama nenore ni en koro bingwa ng'ama oromo. Achaya ni en ang'o? Nikech ka chik oketo ni MCS tiyo chopo ka, county government tiyo chopo ka, achaya ni wuok kanye. Ang'o ma wacho ni ng'ani ochayo? Waleri gami wacho no. Yes. Machayo nyalo bet ni chayo wuoke. Ka in kod speaker mar county government. Speaker nigi powers mumie e chik. Roles mage mo play mutimo e assembly. Yes. Tiwacho ni onobeno consult kod governor siche duto. Iparo ni kakoro speaker nyalo go sim ni governor. To governor samoro kuduok simbe to kata bang'e kugochne. Ipano winjo nade. Ama samoro speaker bedo referred to ng'ama oko yier none ng'ano. Iparo nyalo tiyo nade. To members mag assembly nyalo fail nade. Ka speaker mag yiero oko miluor. Mano mokwongo. Iparo nade ka governor luongo ji obed Naivasha, obed Mombasa, Joromo, obed assembly ama anyway office. To ji ogo mbaka ma ji wuoyo mathoth. To kuom gigo temo chopo kata achiel onge. Mano gana chaya. Iluongo ji wuoyo ji onyiero ka ji wuok kanyo to gibitimo kata achiel onge. Mage achaya mo wuoye. Okay. To kamedo e wach mar achaya. Yes.
en ka committees mekwa ma wabetie kwa timo our oversight. Ka wagolo resolution to puuza. Mano kaka wan ka jotelo waneno mano en achai ma onge sheria. Sani e romo ma kawuono ni ubedo kendo ji olalore ma kaluwore kod kaka nawacho ni samoro jatelo maduong' nyalo neno gimoro ma samoro jotelo matindo ok ne, to bende jotelo matindo nyalo bedo gi rieko moro manyalo konyo e bero paro mar jatelo maduong'. Bedo piny ugo mbaka. Kaka weche kowuok e twak mochiw kod George Aladwa, men jakom mar ODM ma Nairobi, oyango ni koro uketo tenge wach mar dwaro techo oko gavana Sakaja mondo ji olalre kaluwore kod rieko mong'adi. Ka useneno achaya chien, ere kaka udwa bedo piny ma ubed gi yie ni winjruok kaachiel kod tim dhi betie gik ma samoro biro lose, to dipo ni otwe lwetu e yo moro amora ma ka upo ni udhi timo gimoro ting'iso ni break. Yes, Jirunjara. George, mokwongo adami pichane maler. Week mokalo, members mag assembly ma Nairobi noromo e Kamkunji mar assembly. To wapenjore ni wasewuoyo mang'eny e wach mar chulo contractors. Wasewuoyo mang'eny e wach mar chiwo bursaries. Wasewuoyo mang'eny e wach mar loko budget mwamiyo governor. Kwa miye ma to keto mage. Gik mang'eny mowuogi onge motimo. Koro wan kaka leadership mar assembly wadwa kuomu mondo mi warieko. To jo assembly no wacho niko utemo motamu nyiso ng'ane koro chayowa e kiwango mogik. Koro gima wanyalo timo en ni wakaw step machielo. To step machielo adwa ng'isi George. Yes. Samo oyierwa e assembly oyierwa through political parties. Kaka an oyiera e chama ma iluongo ni ODM. To ko oyieri e chama nyaka ilur chama moyieri. Iyo mane. Ok inyal timo impeachment migol governor ma ok ikawo thuolo mari wuon kaka MCA ama leadership mar assembly ma ok dhi party mari ngiso party mari ni ng'ama tigo ni ochayewa kama moloyo e kama koro wantie wan kaka jo Nairobi ma sirkal mon go en ni opoge ilon baro kumano ok nyal chiew kinyi tiwo kidhi impeach governor ma ok ngiso telo ma chama mari consultation meetings to chiemo romo e Kamkunji cha ma je wacho ni wang'ani ochayawa ko tamre kabisa to chiemo no impeach to joma no kawe ko bole oko to bole no wasepango impeachment. Koro mano chako landre bura maka wuono awa ka uthulo ma the consult gi party leader gi party marwa wang'isi gi intention marwa ni ng'ani ko bedo chayawa to wadhi gole. To Sakaja bende ja party maru to embe ne koro oluonge ubiro adana mi point ni winyo maler. Yes. Wadhi consult gi party marwa nikech e sirkand ni ang'isi ni jo moko nitie mani iye daki chiew kinji impeach ng'ato kaka governor to jo okbedo piny gi party marwa mano kelo jowa ka mano sekendo jowa e sirkand ni an bane be momiyo oluonge nikech en no kawo jowa moko utiyogo. Koro ibula maka guono ka wagolo pacho jakom waneno ka governor gimo pango mai okotim ka kwa wacho ko pango mai mowate mocho kagi okotim ka kwa wacho jakom wan gi paro ni ka ok nyal timo ka kwa wacho to mondo miyo wabwa thiche oko nikech gini pod ok ni impeachment pok odhi bunge pod county ma Nairobi ni recess abeno dhi bunge ma motion obedo table di parliament koro iluongo ni gi process mar impeachment sani pod nen consultation te consultation kanyo manjo dhi mbele kin yoro burucha emo wachi niya ero kelo report kumwa kata kot kidhiye tite report tiling mondi winjo proceedings gi ruling eka kodi nyalo ka atua. Okay. Omiyo level makauno no antie awa tero report marwa a consultation way ni awa party wa winjo kama ok bernwa. Okay. To miwa thuolo sawa se winjo miwa uthuolo
obiro timo ng'owa uchunguzi marwa ma koponi ok obiro timo gika to pod chenro mar thiche no pod nyalo mana bedo paro e kinde mabiro. George, yes, nitie gimiluongo ni process. Yen an kaka daktari, inyalo ng'isa ni jatuo nitie total biro. To kapok aneno jatuo no, dawach ni ng'ani tuo mane. Koro mane e gima timore kod Johnson Sakaja. Pok ochopo kuom daktari, to seringo nitie jatuo. Giomiya wacho kamano niya, onge motion mosebedo tabled i assembly mawacho ni Sakaja bedo impeached. Gima nitie en intention to impeach, intention. Makata mana charges, okian gin charges mage, midhi somne mondo bed impeached. Koro anabe sama wani constitutive meeting, penjo mang'eny kabisa. To jalni main governor, ang mo odwaro mapok okia gima one charges mage mobedo leveled against him. Koro en ngama panic, en panicking mood. To any panicking mood. To one kaka legislators, one tijo are very categorical. Kendo gini constitution. Wami from our party leader. Nyaka wa winj party leader marwa. To party leader okno protect the governor. Party leader owachoni yes, usekelo issues go. 1, 2, 1, 2. Yes. Koro from there, wami time. Monoto mangono orekebisha. Okay. To time muamie not more than 60 days. Kopono kotimo? Kopono kotimo. To wadhi mbele go process mar tabling the impeachment motion. Aparo gima nyaka jo Kenya ng'e. Yes. Ama luo ng'e. Kawatieko, yes. En ni kawuono kaka ne wadhi e party marwa. Mondo wa consult gi party marwa. E kaka UDA bende odhirmo gi jatendgi mondo gi consult. Okay. Korwa bende wasechiwo pachwa. Owachnwa ni bedroom mos wang'ia nen to chal nade. Koro kasama party ng'en chal nade no wadhi dok tiyo. To ka party biro ng'iswa ni yawa ng'ama ne ukelo wachna ni gik mocho gi onge motimo, onge marekebisho. To koro wan gi teko ma wacho ni koro wan gi teko wasekwayo party wa to miwa thuolo madhi nyime. Ukwayo party koso katiba? No, ang'isi mokwongo ni ne wadhi e bunge katasi mar chama magwa. Alright. Omiyo dhi penjo party mari gima giparo kechi party wano nigi lawyers. Okay. Party wano ng'e chike. Alright. Koro moko biri kodonje e bunge kacha. Koro mano marwa nyagre kode kendwa. Ka ok otimo, ka ok otime to waro mi flow. Ekora mogi twak mar duol chope giko mare. Ne an ka ilotre bombija. Ka ok otimo, ka ok winjruok ochopo, to jood bura mag county ma Nairobi pod bro dok mondo ginon bang' thuolo ma giketo kata moketi mondo ng'ad Nigeria mondo gichiw ne Governor Sakaja. Dwaro maduong' nyakora mogi en ni keto okenge mag neno ni telo tiyo makare kaka jood bura mag county assembly ma Nairobi mabedo godo kawuono chieng' jera kachiel kod Maurice Onyango gin kod ting' mar keto tesre kata yango kaka itayo telo maduong' mar county. Nyinge en George Bati elo Mheshimiwa chieng' jera ma MCA Malindi kachiel kod Mheshimiwa Maurice Onyango men MCA Mountain View Ward. Nyinge en George Bati oriti masani.